Homabay ne jalar kom gavana gi yotiko mar ODM mano mikae Gladys Wanga onyiso jopiny ma Homabay gimomiyo romo to kod komno ma bende koro dwaro mondo yiere dwe mar 8. Wanga ne loso Rangwe sub county. Wacho ni sani koro jopiny ma Homabay dwaro telo makare ahinya, to en telo mano wuok kuom jatelo moseti kinde mokadho kendo tich mare osebedo kaneno kaka en owuon. Osingo loso ute mag thieth mondo obed ong'ala manyime kaachiel to kod neno ni yedhe bende nitiere. Notene kod jalup ne ng'wechno moluor Joseph Oyugi Magwanga, seneta ma Homabay Moses Otieno Kajwanga, Joyce Bensuda, Tieno Bensuda e kinde jotelo moko mathoth ahinya mane nitiere kode e ng'wech ma kawuono. Ere kaka sitwa nyuga kaka chiu to kakora ila kodinga koma koreni jotendwa ma Homabay gi nowacho ni Wanga ine meeting flag mar ODM mondo gibed gavana ma Homabay. Ang'o momiyo duweya e pap kanedo mokumiyo ombulu? Nikech gigena masetimo uneno dalauka to samoro weya tudhi ng'ama dine be okinyal timo nidal okinyal neno kich osetiyo ndalo mang'eny moingo kaka Wanga osetiyo. Irikeme niende piny ka moingo yik Wanga. Ng'ama miyo muoch kayo be okanyal lalnu, be okanyal pondonu nikech ndara moako buya ka nyaka sinema waloko koko kwalot. Dispensary ma wan waduoga kudo nyaka wanene mine kodhi nyuol to yudo kaka ginyuol kudo. Dispensary mar Alunka kidhiye to nyaka yud ka yath nitie. Osiptal mar Ang'we nyaka wuog e level 2 hospital mantie mobed level 4 hospital mantie gi theatre, mantie gi admission, mantie gi maternity mondo mine onyuol e yo mayot. Nikech adhitiyo kaka min dala chuo weng'e ni sadi ugo mach tugo nono nikech mine otuo sindan te. Nikech an chigem kumutera be onge kati akotiyo kelo gine tabiro mora dem ka ema yudo yuwa moro tadak goka nikech oyiena. Mino wacho na utie wamama hae pare uru niya e Kenya mangima miyo tiel kende machama maro dieti miyo momiyo ticket mondo chung kaka gavana en Wanga kende ng'ata achiel. Kuwaya ka mokayudo idhi wach ni mine ok nyal